Ramogi TV. Kaudhi nyimeni Jatend migao mar somo Julius Ogamba koro wacho ni tend migao mar somo kod mano mar jopuonj mbalariany Wasu biro lalore paro mar yudo yore mag dok e tich kendo geng'o ng'anyo mar jopuonj go. Owacho ni gidhi wuoyo gi jopuonj e wach ng'anyo no mondo kik timre kaka ne gichano, kowacho ni gibiro golo pesa no mondo jopuonj odhi nyime kod tich. Omedo lero ni omenda ma owinjore chwal ne skunde odeko kaluwore ni pod ne gikwano skunde gi nyithindo masomo e skunde go. Ogamba wacho ni pesa oseore skunde 15,000 to moko be ibiro or ka giseng'iyo ni gin adi to gi nyithindo adi ma bende onego chwal ne gi omenda. We decided this term that before we release the capitation for third term, which had already been sent to the ministry, we decided that we need to verify two things majorly: the number of students we have in our schools and the number of schools that we have. And of course, this came about because there was an audit that was done and released by the Auditor General that was indicating that the figures that have been there within the last 4 years may not reflect the correct position that is in the market. So that verification exercise has been going on, and as of yesterday, we had verified a total of over 15,000 schools. What we are doing is we are verifying the number of learners we have in each school, how many learners are in each grade, whether female or male, and then once we complete that exercise, we release the resources to those schools every day in the evening. So that exercise is going on. We've shared with the heads of institutions, and they are aware about where we are. Jatend bura mar kaunti ma Machakos Joyce Kasimbi ojiwo tend Kenya Kwanza mondo chwal omenda mar konyo siro somo ne skunde e wang' saa mondo chenro mag somo odhi nyime maonge ng'ikruok. Matok romo ma jatend piny kar jot mare kod jopuonj mowuok e counties mopogore chieng' ngeso mokalo. Kaluwore Kasimbi, rem piny owacho kod tend migao mar somo chwalo omenda ne skunde e kinde mowinjore ok onego dhi tend sikunde loro skunde ma kamago e yor apoya. Omedo ni ywak osebedo ahinya moloyo to nyaka ne Kenya Kwanza donje telo kendo nengo ngima redre pachoka. Watoto katika shule waendelee na wabaki shule ndio wasome na wapate kufanya mitihani vizuri. Hatutaki kusikia shule itafungwa haraka haraka kwa sababu hakuna pesa. Tunajua Kenya kuna pesa kwa sababu tunatoa ushuru, na kila siku watu wanatoa ushuru, na tunataka watoto wetu wasome. Na pia maneno ya SHA lazima ichunguzwe. Mimi na I fail to understand. Ukienda pande ingine wanasema oh tumepata. Ukikuja huku pande ya kwetu SHA watu bado wanahangaika. Hawalipiwi SHA vile they are supposed to be paid. Tukisikia wakati kiongozi aliingia, President alisema watu watakuwa wakienda hospitali wanatibiwa, ule mwenye hana kitu atakuwa akiingia hiyo hospitali anatibiwa na anaenda nyumbani akiwa amepona. Sai hata kwa hospitali hakuna madawa. Wa release pesa kutoka juu, pesa ikuje mashinani, hospitali zipate